Jodak Magidurai 45 mano midhiambo manyorang'e ni weche matut ibiro bedo ka imiyowa e weche wa manyien mamoko. Ka odhi mbele kaunti ma Kisumu, kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties manyo bago ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higani. Achiel kachiel warangane chal mar bomano odiochieng' ma kawuono kendo jafwambo marwa mano e kaunti ma Kisumu adwani olenwa kata onyiswa moko kuom gigo mano timore odiochieng' manyore e kaunti ma Kisumu. Kata kamano e kaunti ma Kisumu ne waneno ka ng'anyo nochakore kanyo, ng'anyo mamuola mane jopiny owuok godo oko. Gie sani wawinjane kaka Millicent Adhiambo loso gi sani. Kata kamano nyakwara Mugia Jwang pod wamedo chwalo ni kata pod wamedo menyo ni weche mathoth kotudore koda chal mag weche mag gik mopogore opogore mane okethore odiochieng' manyoro e kinde mag ng'anyo. Wasewinjo kanyo mwandu mane okethore, rakruok mano bedo e kind obila kaachiel kod jopiny e gwenge mag Githurai. Mago duto wamenyo ni odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele en ni anyuola mar rawera ma jahigni 20 mane owicho ngimane kaluwore gi ng'anyo mane otimore nyoro e kaunti ma Mombasa koro dwaro ratichgi. Gikoni rawerano ma en japuonjre e mbalariany ma Meru ne oriko nitiere tesen nyamburko mar KFA kuma obila ne odiro kuome iro malungo wang' mane othung'e mochuo ka ngimane. E seche gogogo riwruoge okinde bade ma Mombasa oseyo piny owacho e wi okang' mar rakore kata rwako jolweny e ng'anyono ka gikoni mano ok oluwore kod chike ma pachoka. Komachielo jodak ma Mombasa koni okang' mar jong'anyo ketho moko kuom ute mag piny owacho en ranyisi ni jopiny ok mor gi kaka piny owacho tiyogi. Giggs could not breathe anymore. We walked with him a few meters and he collapsed, claiming that before he collapsed, he claimed that the tear gas had disenabled his lungs to breathe. I'm appealing to the president. I campaigned for your government. We mobilized the youth. This is a cry from the youth. Open dialogues, open talks. Don't call us treasoners, please, Mr. President. Alipigwa na tear gas hapa Mwembe tayari Mombasa. Kisha nikaitwa kazini, nikifika hapo tukimpeleka hospitali, hakuwa ashakata roho. Mimi kitu naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana. Alikuwa huku akija kuchukua fees ndio alikuwa amekuja Mombasa. Manake naishi na yeye. And what we are saying is that even as they have decided to dispatch the KDF, that should be done within the law. It is our position that the same has not been done legally, and everything they do should be done within the law. Let the government not be in a situation where it is the one that is breaking the law, but they expect the population